E weche mamoko bende en ni jonyuol e skund primar ma Serewet mayudore ka chung'od bura ma Emurua Dikir sani ywago rach mar apaya madhi e skundno, gino mosekelo ng'ikruok e gedo mag kilese manie alworano, ma bende osir gedo mare gomenda maromo $57 gi kambi ma Safaricom. Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo lero, jodago kwayo jotelo makono mondo resgi e midhiero makamano. Mae kaka chal mar apaya madhi e skund primar ma Serewet chalo. Apaya ni ok nyal kal gi kit nyamburko moramora, mak mana tinga ma bende thuthni miwuoro. Kopogre gi thiro chenro mag wuodh jopuonjre, jopuonj, jonyuol, kaachiel gi jodak makono, apaya ni osethiro chenro mag gedo mag klese skund primar ma Serewet, ma bende osir gi kambi tudruok mar Safaricom, kaka jodak makono lero. Hiyo njia ni mbaya. Hata sisi nalia, hata kama nakuja hiyo terekta karibu na kanyaga mtoto. Tumepata utamini kutoka Safaricom Foundation, lakini shida imejaribu kusuia kidogo. Una gari ambayo ilikuwa inaleta cement, lakini imesindikana kidogo kwa sababu ya barabara. Mvua ilinyesha na ikasuia cement ambayo ilikuwa inaletwa. Ekinde mano twake skundno, jaduong' gweng' makono Joanna Kamilan, kaachiel gi jonyuol mag skundno, nokwayo jotendgi mawuok e kaunti ma Narok mondo resgi e midhiero makamano. Tunawaomba yule mtu akona uwezo, wewe Patrick Ole Ntutu, kama ni Sunguli, sababu baba ni Kilgoris, tafadhali mtengeneze hii barabara kesho, haimalizi hata 10 hours. Hiyo barabara ambao tumeomba ijengwe ni barabara ya 320 meters only. Tunaomba mfanye hiyo kazi, maana ikichelewa ujenzi wa hapa utachelewa pia na itaathiri watoto na wakaaji wa hapa. Chenro mag gedo ichano tiek dwe mar auchiel mondo jopuonjre ochak tiyo gi klesego, ka gisani to gisome lwasi marach mokalo, kamoting'o nyaka apis japuonj maduong', ma bende itiyogo kaka kar tedo. Kambi tudruok mar Safaricom nochwalo sir mar gede skulno, bang' Citizen TV noyango elela rach mar klese skulno higa achiel mokalo. Anthony Achayo, Ramogi TV.